Wiponde onyo. No acha ni na yakuo ana wuon. Bani ngeni ngato chunga e gate kae to ngisa na wuok kodi kwa na ngote mare plot. Apana. Dungi ino saje mane wawuok e gym. Koro kakalo kama atawacho ne yawo. Ang'o mine gi luonga ani ngeni mine ok nyiri ok ng'e kaka kineno ng'e tapejo gina ang'o ng'iane kamano to ni mama nang'isa ni an gi tich mar adwa mini kifungu na olware yot iwinjo to ni koro gino chando ema ne waparo ni koro kaka tin ni bwana bede matin tin raj bedo no tin raj kada chon kada peda e kapada natin ni winjo mama moro biro dala wana ni nyaseme me nyathini ne jodo na gama kifungu moko na yot igwe imamau okona niya ni koro ni en gi so moro bene en gi finja an maredo mang'iso ni so ni mala dhi adonne gama kanyalo golo ne kifungu no mondo yaw nikech no odwa golo piece moko dwa dhi suke sadun tawacho ni ne wiyo wil ge yot wiyo wil gi kifunge yot to ni koro kaka ngamo kifungu no kifulu no boero kodwa ture sawa let me do the ni kazi tungiwacho ni kazi ni kazi Kiswahili be mawacho tich michulie maber te maber man to duluo adhi akone ne ya watiti jini bwana kama na enjoy go tijino maxi mera wi odugo moko ka gimoko but na enyora but kuro wi odagi donjo gi gama ani neno gama no tadhier no ne ya samitula cha mamine kanetula aneno kaka gama no romo tadhier no to nyulo to donjo kanade adonjo kuro gimotame wuok Athi arado ki ngato yie kure mangacho ni pod ne wameno wach no dhi ongisa ni ata donjo kanyo nade ikusa jakuo madwa to winjo ka ji wuoyo oko makisi mago to koro gi nango kare chuore be no wuonde ni dhi tich to kare ninde ot chuore mi yude kuro mwarato kwa yot kuro be ni mumia kifungu gisa ne yaw to ne jogo kifungu ngis jogo ni anka omera akatwa mpaka mangenyo wade